mibadhi e kansa maduong' makoro nego Kenya ka. Kata kok wawacho chano kende, to wachak mana kwang'eyo ni e pinyni kaseringe duto kata Kenya ka, Nyasaye nomiyowa resources moromo ji duto te. Makane wabeda mos ni ng'ato chamo san ne motokne, to ji duto te nyalo bedo gi chiemo. Ok ochuno ni ng'ato ibed gi senda 10 to be ichamo mana achiel to jomoko koro onge chiemo. So corruption en tuo maduong' makopo ni kata kako chakore no ni jatelo ni ne nigi chuny mar wache, to wan jo Kenya duto te onego wa rally behind mondo wa support ka gini nyalo terowa kamoro. Kwa duoge SHA makori wacho ni, mana kaka jowete na duto se wacho, gima timore wach SHA ni en gima kisungu luongo ni fraud. En kuo maduong'. Kiyudo ko osiptal maonge gima timore malich, to claims ne nyalo bedo mang'eny machalo kamano. SHA ni aneno gimiluongo ni a system problem. Gima nyaka wadwa tim, an achiel kuom jok manie ICT committee, ni nyaka wanon ni to ng'ama own this system mokete SHA ni. Nikech wang'e ni to system ndalo monyicho wan Kilifi kwang'iyo tich moro, to wadwa yudo ka claim ne hospital B otimo claim to pesa odhi ochulo hospital C. Magi gik mowacho ni ok ber katimore. Koro kuo to onge ng'ama onego yie, nikech kuo e gima hinyo ji e Kenya ka, emomiyo 3/4 ma jo Kenya odhier to only a percentage matin nigi pesa kuomgi. Fraud mar osiptal en gima timore maduong'. Kata ka SHA pok nyocho biro, iyudo ka nitie osiptende ma kidhi, kata ng'ama miyo dhi, ni to en kidhi ni dhi nyuol to yang'o, idhi yang'i. To kata kituo machalo nado operation emidhiye, kare ng'iyo mana ni to pesa ginyalo yudo nang'o. Omiyo wa challenge all of us, mana kaka jowete otiye. Jotelo moyier kaka wabunge gin gima duong' monego watim and representation. Mondo wawuone jopiny, mondo wawuo on behalf of jopiny, nekech ung'e ni parliament en a house of the people. To jopiny ok nyal donje te, emomiyo yie ni ng'ane odhi represent ka, ng'ane odhi represent ka, wawuog oko. But the thing matemo wacho en ni corruption to nyaka wa support, ni corruption to nyaka bed dealt with. To gima wawacho ni president onyango chak gini gi malo, nekech kata king'iyo kuma mwandu jopiny nitie maduong', nitie the executive. So that corruption war onengo chak gi malo. But an gi jowete waduto onengo wa support ni ka nitie lweny midwa gogo corruption, to waduto wasir, nekech mane makelo hinyruok ne jopiny. Osiptende gi okran maber. Adwa nyiso jopiny ni kata kiwe SHA madhini ni oterne osiptal pesa, wang'eyo maber ni nitie osiptende wa kuonde mamoko makata pesa modhiye be nitie jotelo machako dhi kawo pesa ni physically. So it means ni pesa dhi osiptal, yath ok nyal nyiew, ok nyal mi jothurwa jopiny services monego giyudi, nikech ng'ato chako wuok kucho biro chako kawo pesa ni physically. Magi are fraud ma kama wadhiye en jo Kenya. Wayauru wang'wa matembe machalo kama. Kik waluor ng'ato ni ng'ane en MP, ng'ane en seneta, ng'ane en MCA. Ka ng'ato timo gima rach to nyaka wakwer. And corruption en tuo maduong', en emomiyo jopiny kata ka koro idhi education sector kiwe SHA. Kidhi capitation, wan gi sikunde ma cannot move. The last time manyocho gol pesa, school oserito pesa kagik. Tiyudo ko oyudo siling 18,000 to en old school. To nyithindo gi to bedo registered kata en examination. Ere kaka nyithindo gi namba gi nyalo bedo ni gi register e penj, to ni kibiro ku report gi koro onge, koro migi pesa matin. All these are corruption issues manyaka wakwer. Sama wawuoye ni, igeni kata mana education, nitie registration ma ng'ato en a female. School oro data ma wach ni en a female. Kiduogo kuja, oduogo bedo registered as a male. It means ni sami yier kata skunde, to nyathini en nyako to dhi e boy school. How is it going to happen? The government nyaka ng'e ni systems gi run nang'o, nikech wang'e ni government e kama skilled people nitie monego ti. Awinjo kiwacho kata wach expert. Abiro. Yeah, okay. But
gimatemo wacho ni corruption to onge ng'ama nyalo support. Let us support the president, wa support kata ka giwuoye gi baba, wa support all leadership, wa support even CBOs, the civil society, and everybody nikech corruption nego ji. And corruption kik wasiem kamoro kende, wasiem kuonde duto te ma corrupt practices nitie. Winjo ka wacho ni nitie jotelo madhi kawo kata pesa osiptende, ka pesa ni osedhi mochule, idhi admin ikawe, koro jopiny kabiro, in dhi nyiewo yath e chemist, in dhi nyiewo. Jopiny sandore Kenya ka nikech corrupt practices, and nyaka wakwed gigi. Erokamano ahinya, wacho ni kik siem mana kumoro tiwe kuonde mamoko. Jatend piny Kenya nosiemo od bura. Yes. Kendo luongo Senate kama ibete ni macha to kore soko uru. Nyaka bede Senate to kare dikoro ka gino ne timore ni koro ji yudo gimo dikoro ang'ama lich to winjo ma ka chandora mana kaka nyocha. Mar welfare nikech aine committee mar ICT. Ana ICT, ana lands, ana energy to welfare no. To ka winjo bat gimatemo wacho. Ne waduto wakwed corruption, kato bede parliament, kato bede executive, kato bede in our homes, kato bede church, nyaka wakwed corruption. But we remind even members of parliament. Ne wan, kizungu moro wacho ni komiyi gima ber, to koro nengi timie maber moloyo. One representative of the people, one legislators, we are oversighting. You cannot have your cake and eat it. Corruption gimatemo wacho Cleophas ni kama entie kata kobedo mana kuoma kata obedo kuom ng'ata ng'ata wakwedo rugino mondo piny obed gi kwe. But in parliament kaka nowachi an nang'iyo gini to naparo ni ne chako chuo kamoro mondo ochop kamoro. Mano chieng' wuok tich mokalo. Ochuo kamoro mondo ochop. Ting'eni ko wach ne parliamentarians. That is right, nikech mane representative the people. Kanitie richo mantie. Osiemana ni ng'ane inidhi titimo kama tikawo gima kama to kitere kama, but nyaka wang'e ni to ng'ani etimiye gini for what reason, to ng'ama miye to miye nang'o. Mheshimiwa, yes. Nini karen chieng' wuok tich teka paga na onge noyudo kadhi tich kamoro, but of course kata kana onge so there were MPs that were there. I was in the Gambia for the Commonwealth Parliamentary Association meeting. Ekinde mane ginte kata miyo maleng' ni ponono ne ging'ur kata ne ging'ur ahinya ne jatend piny Kenya bang' kano sewacho weche gi mag mibadhi ahinya mibadhi mantiere e od bura. To bet kodi kama chala diri bine kaka jaod bura mabete Senate. Ng'ur no ber, kopo ni ng'ur no nyiso no mulro na mar ng'ato to wacha gino. Anagombo niya, wakama ot wawach gigi opendi ni ng'ane ni timo gini, ng'ane ni timo gini. But ng'ur no ber nekech samoro mulro na mar ng'ato. But mano is the democratic space mwawuoye. Gimatemo wacho en niya, corruption ni e Kenya. Face corruption irrespective of who you are, irrespective of the office mantie. Mondo wa deal with it. Erokamano. Yes. Ada alok tanga. Yeah. Angeni